Ekoromogi tarike na par dwe mar boro higa ma 2026 dwe mabende mathoth timore pacho kaendi weche motenore kod siasa mako mach kendo weche motenore kod gigo marito ngima oganda bende itwakie konde duto miyo intiere kama kare chenro en mar migago kendo magi weche ma wamiyo pek. Jatend piny Kenya William Ruto yango ni nyaka riwruok margi gi ODM yud loch e yiero mar higa ma 2027 Laktar Oburu nyiso joma pod bagni mondo yang chung margi. Kendo Magarita ojiw Transmara bang' tulonyo kelo tho mar ng'at achiel e gwenge makono. Iyudo kawuok tich achiwo 50, tich abich achiwo 50, mano miya ndalo modongi 20-30 kar osuru kanyo tung'enwa yawa. Kaunti ma Migori yango ni gigeto lope mawegi ojwang'o e bombe makono kod lesen mag magawa ichopo dwachgi e weche mag osuru magichoko kikin ma en bilion 1.2. Kwaramogi machiegni nyinga Ochieng' Emmanuel bed koda chakruok nyaka giko. Wachago gi weche mag siasa. Jatend piny Kenya William Ruto wacho ni riwruok mar ODM kod UDA nyaka yud loch e yiero maduong' mabiro. Kanolose kinde romo mokelo kanyakla jotelo mowuok e riwruogno romo mobagi e gwenge ma Naivasha. Ruto yango gigo ma piny owacho mare ochopo kare moyango ni biro bedo siro e campaign mar riwruogno ka olero ni loch mar kweth makwedo piny owacho biro ng'uko kendo ketho chenro mag loko piny Kenya. Romono timore ka en higa achiel kapok oganda jo Kenya biro dhi e debe yiero maduong' dwe mar aboro higa manyien. The next election we must win. By God's grace, we must win the next election. Inshallah, we must win the next election. Not for your sake, for the sake of Kenya. Because the alternative is difficult to fathom. You know? So we have no choice, friends. You know? As you sit here, you have no choice. Because the alternative, I shudder. Because a group of people who have no plan, no agenda, no policy, no vision, is too dangerous for Kenya. Kawadhi nyime bang' riwruok mar duond buche malinda mwananchi dhi apisi mandikruok ma duond buche pacho ka jumani ka gidwaro mondo ndikgi kaka duond bura. Jatend duond bura mar PM Caleb Amisi dwaro riwruogno mondo ogo campaign mar golo jatend piny Kenya William Ruto e telo. Ka negiloso gitale jotelo mag PM party wacho ni chutho gikore mar lwedo kweth malinda mwananchi ka bende gibiro konyo gi goyo debe yudo ageto margi gimedo ni osiepo kinde makoro riwruogno nego ndika yanga ka duond bura mondo migidonje dwachgi mamoko. PM party mabadiliko ni sasa. Ama si sasa? Ni sasa hivi. Sasa tunaenda Nairobi kufanya nini? Kuleta mabadiliko. Tunaenda wapi? So tunaomba kwamba watu walinda mwananchi, hiki ndio chama kinachowafaa ili kuongoza, wasingangane na vitu vingine. Sio nataka kwenda kuregister vyama vingine. Chama ni hiki cha People's Renaissance Movement, and it's ready to give them space so much that they can contest in this party. Because as People's Renaissance Movement, we are ready to field all candidates in all elective positions, from the presidency to MCA. Kando na hiyo, pia tunawarai na tunazidi kuwarai viongozi wengine, delegates wote ambao watakuwa kule Nairobi siku ya Jumanne tarehe 11 waunge mkono Mheshimiwa Caleb Amisi kuwa party leader. Na kama wamama tunaambia wamama wenzetu na pia tunaunga viongozi wengine ya kwamba
Tukiungana kwa upamoja, tunaweza kuleta kiongozi atakayesikiza shida za Wakenya. Tukitawanyika hatuwezi, na sana sana wenye kura ni wamama. Jawach elo piny owacho Charles Owino siemo ji make ote mag miriambo ewi piny owacho. Osingo ni apise dhi thiro weche mag miriambo kod adier mabende gibiro kelo elela. Kano lose kaunti ma Siaya kinde choko omenda ne klab mafwambo. Owino wacho ni karabiro ne jopiny ni kod ratiro mase piny owacho keyo weche mag miriambo ewi sirikal ok gibi kawo mayot. Okwayo jofwambo mondo ne ni kinde duto giluwo chike matayo fwambo moting'o adieri kod bedo akicha ne weche ma tuch mabende ikeyo ma ok ni kare. To date, of course we've had... Those who are giving misinformation, they are in trouble. Because you will not give wrong information about government and I leave you. I'll not follow you to beat you, but I'll use my mouth, isn't it? And my skill of writing to challenge you and put you in the right place. Your role as journalists, there to interrogate authority. And because devolution and our public office is about democracy and our constitution, it requires us that it is interrogated. So our relationship is very important. You have to hold the truth, share it with the public for their interest. We have to deliver the promise of the constitution. Siaya is one of those counties that's trailing when it comes to achieving the 2/3 in elected positions of leadership in Kenya, and particularly in Nyanza. We need those figures to change. Those figures don't change without you playing that big role. Odhi gwenge mag Transmara, chendo magarita omed jiw Transmara, bang'at achiel nyo yangi ni nonegi ka ji mamoko oyudo hinyruok kendo oringo de kuonde thieth kotere kar thieth ma Migori. Kilgoris kod Kisii bang' monj kod tulo muoche tong' mar gwenge mag Nkararo gi Enoretet mayudore Transmara. Jogo manye yudo hinyruok kamoting'o Jacob Ole Suparu yang kaka monjno nyocho bedo ka ok ni ng'at achiel ne owito ngimane. Tendo bila makono bende kod dhi nyime kod keto kenge mag tieko gwandruok mosebedo tong'no mabende osebedo ka kelo remo marach kind jodak makono ka bende gisingo timo nonro ewi tulono. Ikaanza saa 11, saa 12 wakafika kwa mabomu. Wakaanza kuchokora mabomu. Vijana wakatoka, wakaenda ni kuuliza nini mbaya, wakaanza vita namna hiyo. Watu wakapigana, serikali ikakuja ikagawa hawa. Lakini sana sana kitu ile inafanya hapo inaleta shida, kuna hii barabara iliwekwa. Hii Natembea Road. Hiyo Natembea Road imewekwa vibaya. Kuna mahali inafaa boundary inafaa kuwepo, lakini hiyo barabara ndio imeleta shida sana. Serikali ndio itaki kufuatilia. Serikali ingetaka kufuatilia hiyo manana ingeisha kitambo, watu wakae na amani. Na hawa jamaa walikuja hivyo tu. Ilikuwa siku ya Ijumaa usiku, wakapiga nduru siku yote mpaka ikafika saa 9. Ilipofika saa 9, wajamaa wakakuja wakafungulia ng'ombe. Walipofungulia ng'ombe, vijana wakaamuka wakarudisha ng'ombe. Pia wakaendelea kupiga nduru. Kufika saa 11, saa 12 wakatoka uwanja. Kuna mahali boundary hiyo nini piko niko, hata wazee wanajua. Hata serikali inajua mahali hiyo piko niko. Sasa hiyo shamba ikifuatiliwa na hiyo mapigo, vita itapigana. Kawanchiri weche motimo rekod wi Uganda. Jakom maduol mochung'ne chendo mag apisas mag obila pacho ka mani komoro jiwo geni mawuok Tana River mondo were kod pogruok kaluwore kod dhoudi kara dinde ka ojiwo ber mar kwe ne dongruok ma piny. Kolosi kinde tuke mag adhula alwora ma Tana Delta, komoro yango ni duol mochung'ne obila oketo maine neno ni kwe obedo e kind ogenni ma pacho ka. Bende Tendari Tegwa go jiwo jopiny mondo ti kod tuke kelo jopiny kanyakla kendo chwalo kwe ma kelo dongruok e gwenge. Dhamira na madhumuni ya tournament hii
viongozi na tusikubali, na nasisitiza hapa, tusikubali kugawanywa katika mirengo ya kikabila na wala ya kidini, kwa sababu huo ndio mwanzo wa kuporomoka. Sisi kama viongozi tujaribu kuhimiza watu wetu wakae pamoja kwa umoja, upendo na amani. Kode umana higa chiel ewange to jo Kenya dhi yiero maduong' jokendo ratich oganda kod joarita mag kwe ogolo siem ewi medruok mag njore ma siasa makelo tulo ka giwacho ni ywaruok mosenene kinde mokadho gin ranyisi ni kweth mopogore opogore mag josiasa nyalo kelo koko ka koro gikwa mondo chik makare oketi kendo kane rowere mitiyogo marach kod jogo machulo gi timbe makamago. Hii ni reparations kwa sababu ya injustices zilizofanyika wakati wa ukoloni na katika First na Second World War. Sasa tunawezaje kupoteza hazina kubwa namna hiyo ambayo hatuwezi kuipata kwa njia yote ile ila kupitia katika miradi kama hiyo ipotee moja kwa moja wakati watoto wetu hawana ajira. Tunasema kwamba sisi kama wazee na human rights tunakataa kabisa kwamba huu ni uvunjifu wa haki za binadamu. Because hatuwezi kubali mtu mmoja tu akae nyuma ya laptop yake aandike barua azuie mradi wa 40 billion usifanyike Taveta kwa sababu zake yeye mwenyewe anazofikiria. Because kama fikra ilikuwa kwamba ili kuwepo na change of user basi lazima kuwe na public participation, mbona county government imeandika barua ya kusema mradi usifanyike bila public participation? Because sisi kama wananchi na stakeholders tuna wajibu na tuna jukumu ya kutoa maoni na mapendekezo yetu katika hilo swala. So tunapinga na kukataa kauli ambayo iliyotumika ya kwamba huo mradi hautakani Taita Taveta ama Taveta huku. Tunataka mradi wetu na tunataka na tutatetea haki zetu kama wananchi na wakazi wa Taveta kwa ujumla pamoja na wenzetu wa Taita Taveta. Cause huu mradi utatusaidia na utafanya vijana wapate ajira, itafanya wakina mama pia wajitume. Riwruok makelo kanyakla jotend dinde kaunti ma Mombasa miluongo ni Moledek ochako chenro ma jiwo puonj mag dongruok ne rowere geng'o josiasa tiyo kodgi e yo mokowinjore. Kolose kar chieng' od bura ma Mvita, Canon Richard Otieno okwayo rowere mondo owe tiyo kod yedhe mamero ji kendo kik giyie ni ti kodgi marach kod josiasa nimar mano osemedo njore gwenge ma Mombasa. Kampen ma kamano geto riwruok mar rowere mane odonji timbe njore to nyaka sani osenyiso dwaro mar mondo mi lokruok bedie. Kwa upande wa vijana ambao wataki kufanya kazi, wale ambao wamekaa tu barabarani, unaona kama sisi, kusema kweli sisi wenyewe hatukuwa hivi mbeleni. Tulikuwa vijana wengine watumizi wa madawa, watumizi wa pombe na miraa, lakini kwa sasa tumebadilisha njia nyingi. Wale vijana ambao wataki kufanya kazi, wajipatie watuone sisi kama mfano, waweze kubadilisha maisha yao na kubadilisha njia zao. Using drugs and indulging in activities that are negative to your body and to your well-being as a whole is not the solution. Come to Moldek so that you can be transformed and you find your purpose in life. Before this, I was struggling with anger issues and I was also struggling with drugs. But when I started this transformation, it wasn't easy, but somehow with his mentorship, it became lighter, the burden became lighter, and I can say right now, I am in a good position. Vijana hawa ambao mnaona hapa kupitia shirika hili, tumekuwa na vipindi vya kuweza kuhamasisha umuhimu wa kudumisha amani wakati wa uchaguzi na hata pia baada ya uchaguzi na kuchagua viongozi ambao wataleta mabadiliko katika jamii. Kwa hivyo lengo letu wakati huo inaweza kuonekana kwamba shirika hili la Moldek limeweza kuanzisha mchakato huu wa kuhamasisha vijana na kuwaeleza kwamba wasiweze kutumiwa kiholela, wasiweze kutumiwa na wanasiasa kwa njia ambayo sio sawa, ili kwamba waweze kudumisha amani tunapoelekea katika uchaguzi. Ute ma bende jiko desa bombe mopogore opogore ojiumro ben motang kod jok mabiro dak e utegi kaka yor konyo kedo kod midhiero mag kuo kod nek. Kwa ni ogol kod jotend ute lamo e kaunti ma Bungoma koten kod Bishop Benedict Simiu
bang' alam mar gwedho ute moko e alwora ma Bungoma. Bishop Sinyu wacho ni weg ute ni kod ting' mar ng'eyo jok modak e ute gi kod golo chike makare mar keto arita kwe ne kuonde mag dak. Don't just sit, learn. Ni kizuri naishika mkiwa ndani ya Mungu, ndani ya Kristo na mafuta. Ninawapenda sana. Askofu wetu na Mungu ametubariki, tunaendelea kutumikia Mungu. Kama hujaenda kanisani, unaweza kuangalia from 11 to 12:30. Tarehe 22. According to the government of Kenya, when you receive a tenant, you should know them. If possible, they should have the ID card. You should know where they come from and what they are doing. Because we have had cases whereby some people rent people's houses and then they start doing illegal perhaps businesses or something like that. So we encourage that as landlords, when you receive any tenant, please understand and know the tenant. And I advise that let them give you their ID. Please know where they come from. We do proper vetting on our tenants. We don't just take people in. We vet them. We make sure we are letting in people with good credentials. So when you leave here, rest assured, security top-notch. When you look at a unit that you will put up with probably, let me say, 10 million, today it goes for about 15 million. If you are coming to take somebody's property, please ensure that you come in with a good intention. We have had people coming in, they do some dubious business in the house of somebody else. They cause a lot of havoc. Some people we have seen deaths, even people's property. So I pray that those people come to rent in, they do the right thing. County ma Migori geto lope mawegi ojwang'o kendo onge gimoketi mayudore bombe kod omenda mawuok oboke mag certificate mimiyo jogo matie e kuonde magawa mopogore opogore mondo okonygi e chopo lek mar choko osuru mar bilion 1.2 iko omenda mag 2026 2027. Jojuma miolero. Kuom budget mar county ma Migori budget mar bilion 12.4 mayando sekal ma Migori. County ma Migori geto omenda maromo bilion 1.2 kawuok kuom osuru ma ichoko e county ma Migori. Kata kamano geno ma johale county ma Migori en kik medo osuru mamalo manyalo hinyogi e kinde ma county ma Migori geto choko omenda maromo bilion 1.2 ni. Kaja swekra kaka ana mina dori na usora bon. Iyudo kawuok tich atiwo pirabi. Tich abich atiwo pirabi. Mano meya. Ndalo modongi 20 karo osuru kanyo tung'e nwa yawa karo. Finance Act require ni kapok jopiny o kapok ochak charge gi rate mag osuru to nyaka penjgi ni alot de kata mana atonga achiel wadwa chaji siling 10 uyie koso dagi. So en ma ka dhi biro masani ma this financial year wadhi wuotho gi MCAs wa e ward ka ward ka wapenjo piny ka giyie gik ma wa propose mabro charge gigo. E kinde maten county ma Migori loso chenro mar dhi kawo pach oganda kawo tende kod paro mar chik mar omenda madhi konyo e yudo osuru maromo bilion 1.2 e iko omenda 2016 nyaka 2017. Osuru mawuok kuonde lop mayudore e bombe e county ma Migori kod omenda mawuok kuom bok kata certificate mar jogo matiyo tende gin mago maten county ma Migori koro geto e kinde ma gimanyo osuru. Director mochune chenro ma choko osuru e county ma Migori Morizo Indo wacho ni nitie lope mathoth e bombe moko osebed ka itime gimoro amora kasani koro gidhi nyime kod yango wegegi mondo koro ti kod lopego e chenro mag ohala ma bende koro nyalo konyogi e yudo osuru. Lode ma vacant ma oko ger maninda county yuda sara nikech onge ng'ama goyo ohala, onge ng'ama chulo rent and therefore onge osuru mwayude. Koro wadwaro ni plode wate mondo kila mtu ng'ata man gi plot mondo bi o mewa details ne ire gimiluongo ni food handling certificate. Wan gi jowa man go tende, jowa man gi bache, jowa man gi clinics mitede ne jotuo, jowa man gi skunde ma boarding. Kada bed ni higni maromo 2 ma okalo, ten county ma Migori osebedo ka choko osuru mag geto e iko omenda ka iko omenda. Pek osebedo e yore mag choko osuru to ahinya sekta mar boda boda ma nyaka sani nitiere gwenge ma joriemb boda boda
pod ok choko osuru. Da boda ka ok anyal ng'eyo maber kata en siasa kata en wich teko. Jogi neno ni ging'eny ma kidhiri donegi to giketo ni pressure. Koro jotelo boluorogi. Koro jotelo manya yo minyalo wuo kodgi. Koro kiwuoyo gi jo apiko ni wasolo osuru kama magi yieni, to kiny iyudo ka jasiasa moro luongo jatendgi, omiyo gimoro mitbielie jatendgi no chako luongo gi kando, nyiso gino mana wan kokwacho solo osuru. Magi bire kinde ma jodak e kaunti ma Migori dwaro mondo kot en kaunti ma Migori bende oketo okenge mar neno ni osuru mosol duto chopo ne piny owacho kendo ok gidonjo e ofuku ji giwegi. Piny nyaka bed gi chik, to chik nyaka wariti. Ka sel loso gimoro amora midwaro gi serikal, ng'ato ere kaka chak duoge toke duogo nyisa ni agol pesa. To wa an gi kes kata mag joma noseriembe tich ma pod dhi makot jopiny. Oseriembe tich endalagi to pod odhi makot jopiny. Uniform ineno kata makanjogi ing'iewo e duknigi. Ywak osebiro ni moko kuom jotije kaunti ma Migori osebiro ka choko osuru to ok chopi ne kaunti ma Migori. Wan kod kuonde migede mang'eny gimitimo renovation, to nitiere achudhe mamoko ma gin jotich mag sirikal to giwuotho maonge kipande. Gibiro yudo kigedo to ginyisi ni kamigede ni onego chul kaunti 100,000, to kwa wuoyo kodi maber to miwalu 30 mondo wagoni rubber stamp. Koro jopiny miyo gi plans gi gigo rubber stamp mabandia kae to pesa magidhi gichamo. Wakwayo jopiny ni approval mag gedo ok tim e site. Approval mag gedo itimo e office. George Juma, Ramogi TV, Migori. Koro mogi chenro gi gin ma dhi nyime gwenge mopogore opogore, gima pod bende ikwayo oganda ahinya to rowere gi jotelo mopogore opogore en neno ni ginyayo kwe. Chenro gi gin ma timore kowuok kuom jotend siasa, kowuok kuom kanisa, kowuok kuom duol mochune riwo oganda, kweth mar apisas mag obila ma osene gwenge mopogore opogore, ma kwayo rowere mondo mi e kinde ma piny Kenya ikore mar mondo mi gidhi e yiero maduong' mabiro. Kwe obedo e kind rowere, kwe obedo e kind dhoudi mopogore opogore, kendo kik pogo oganda kotenore kod weche mag dhoudi. Bende gik ma chal kamaendi neno kaluwore kod kweth rowere mosebedo karocho chenro mag siasa, ma bende osebedo kiriso gi dho ngere ma kaka goons, ma bende wacho ni mokuom josiasa ema osebedo ka tiyo kodgi kata osebedo ka siro moko kuom chenro margi kadwaro koro nitie mar mondo mi oganda jo Kenya oket kwe. Kweth mag apisas mag obila, jakom maduol mochune riwo oganda NCIC, jotelo mopogore opogore ahinya to bende mabiro timore chieng' ma en giko odira ni obiro bedo gi thuolo mar mondo mi kweth malinda mwananchi olim gwenge mag Homa Bay. Koro magi gin moko kuom gigo ma osebed ka itimo. Watemo manyo kaka wanyalo mi achiel kachiel gigo matimore gwenge mag Naivasha motenore kod romo mar kweth mar ODM kaachiel kod UDA ma bende nitiere e piny owacho mano manywanda, mano broad based government. Kendo gima chal kamaendi nyakoromogi en gino ma bende jatend piny Kenya kani loso mtelo kanyo osewacho ni oganda jo Kenya bro mana yudo ber ka poni riwruok mar UDA kaachiel kod riwruok mar ODM obiro odonje telo mano manyien. Obedo kwa tude kanyo kod Chris Owino achiel kachiel. Chris, erokamano kuom yudo thuolo maloso kodwa kendo miyo paro to kod gigo matimore gwenge mag Naivasha machiegni. En ang'o ma nyaka sani osetwage jotelo mage moseloso? Gin ang'o gini ma kweth mar ODM kod UDA temo lieko ahinya to motenore kod tiyo kanyakla e yiero maduong' mabiro, mabende chwe kom kod ogai mar ODM to bende no jatend piny Kenya William Ruto mabende obro kawo kaka ogai mar UDA. Erokamano Emmanuel Ochieng, en ni romo makamae dhi nyime e kinde ma jotelo mopogore opogore sekta mopogore opogore mag sirikal mar broad based dhi nyime kod chiwo gigo ma gisetimo mar higni
mokalo kaachiel kod higni 2 mokalo broad based makelo kanyakla duond bura mar ODM kod UDA osebedo katiyo kanyakla karu romo ni ne ochakre sie mago kinyi kendo ne oyaw kod jatend piny William Ruto kaachiel kod ogai mar ODM Laktar Oburu Oginga ka bende gima giwacho en ni gisetimo mathoth omiyo gin kod geno ni gidhi yudo loch e yiero maduong' mabiro ka bende giwacho ni kweth mobalo kod sirikal onge kod agenda manyalo konyo jopiny to bende gisiko gigwandre okinyi kod odhiambo mamiyo sirikal mar broad base kod thuolo maber mar yudo telo. An kod jakom duond bura mar ODM bende en governor ma Homa Bay Gladys Wanga mondo obi olernwa to nyaka sani gin weche mage magisemiyo pek governor machiegni kaka jakom maduond bura mar ODM en ang'o momiyo pek e romo ma kawuono. Erokamano ahinya Crispin. Wabiro kaka wuono kaka jo od bura, governors, deputy governors, party leaders mag ODM to gi Kenya Kwanza. Wabiro go mbaka nikech tarik 8 dwe mar 8 higa 2024 ne wachiwo ministers wa modonje broad based. Koro broad based kawuono en higni 2. King'iyo kawuono be odong' higa 1 exactly nyaka chope yiero. Koro nwang'iyo ni broad based ni osechopo kodwa kanyo. To higa makoro wadongo mwadhige lweny ni ere ikruok wa mondo wadhi e lweny. Koro wawacho ni wasebedo kanyakla e loose arrangement. Wadwa ng'iyo ane ni ere kaka wadwa chako formalize arrangement ma wan go ni mondo koro wachak ng'iyo kaka wadwa dhi bedo gi coalition. Wawacho weche mag kaka wanyalo go mbaka negotiations gi gik makamago ere kaka wadhi keto mbele mondo mi waneni nitie balance of power e kind chama ariyo gi. Wang'iyo be ni achievements mage dongruok mage mosechopo ne jopiny, lokruok mage mosebedo nyaka ne wachak broad based government. Koro pod wadhi nyime gi mbaka to mage thoth mbaka waikore ne lweny mabiro mbele kaini nikech ok wanyal dhi e yiero ma higa manyien mok wayudo loch. Wadwa ni waikre mondo wadhi wakaw loch. Koro mane mbaka maduong' migo kae. E twak mar loso sirikal ta riwruok madhi yiero ma higa manyien, ODM usebedo ka uwacho ni udwaro kom mar jalup jatend piny. Bende gin achiel kuom weche ma udhi kete kom piny ni ma nyaka miu kiudhi me kotwak ose. Kwa chako negotiations to wawacho maler ni kaka UDA okaw kom mamalo maluwe nyaka bedo ODM. Mane kwa nyalo ikore motegno mondo mi wadhi e yiero. Mane ka wanyalo kelo gimoro be dala. Wabro ikore be ni ministers ka gin 10 jogi ka wadwaro 50-50. Mago mbaka lakini ok gin mbaka migo in detail sani. En mana chakruok mar mbaka. Kaito team ibro los mbele ka makoro keto wechego e wi mesa substantially. Bende ka watieko oneno ka jatend piny opako jotelo jotend migepe moke ODM motelne kod jatend migawo mar omenda John Mbadi ni nyaka ne gibi sirikal gisetimo tich manyangafo. In ka jakom ODM iwinjo nade ka jotelo magi imiyo puoch gi pak to mogik en wach mar jotelo ma ndemndem ma ogai mar ODM wacho ni odiochieng' gin koni utino gin kucha. Hapa ni wamor kabisa ni jotelo mane wakete sirikal obedo gi ndadho kendo omedo value ne sirikandni kendo ne jopiny. Mano ber kabisa. Wambe wamiyo gi poch gi pak. Mar ariyo e wach mar joma ndemndem. Anyocha sewacho ni ng'ato ka ng'ato kaw line. Nikech onge jatelo, onge od ng'ato ma ng'ato chieme. Kori wacha ni an ma ilainda kata an ma ilainda kaito wamiyo jopiny direction. Mane momi iluongi ni jatelo. Nikech itelo to jopiny luwo bang'e. Erokamano ahinya governor mano jakom bura mar ODM kendo governor ma Homa Bay Gladys Wanga bende oleronwa moko kuom weche ma gimiyo pek e twak makawuono ka weche mathoth wabiro miyo jopiny saa 1 kod saa 3 mar otieno. Emmanuel. Erokamano Chris Owino, mano Chris ka entiere e gwenge mag Naivasha kendo
omewa lere mokum gigo ma oselosi. Chris, kata kapok waweyi mondo mi idhi, adwani mondo mi penj governor ni to gie kinde ni ma koro jatend piny osewacho ni chenro mag dongruok gin mago ma onego bed ni chako kendo idhi godo nyime kendo poni owene jomoko. Ginago gini monyalo wacho ni duond bura mar ODM bro dwaro mondo mi gibi gimi pek kata ka gitwak ni gidhi tiyo kamoro achiel. Ginago gini ma ginyalo dwaro biro miyo pek kaka ODM motelo kopogore gi gik ma ipogo kata kombe. Ginago gini ma gidwaro mondo piny owacho ma gidonjeno obiyo mi pek ma bro konyo ganda kata ka gibiro tiyo kamoro achiel. Erokamano Emmanuel, kalure kod chenro mag governor en ni ang'ino dwa ringo kamoro kata kamano mano wadhi yudo ler. Governor Emmanuel Ochieng penjo gini chenro mage ma ODM dhi goyo mbaka mondo migi e chenro dongruok kaluo kuom seconds matin ti. Aparo ni mano mbaka mawasegoyo malach e weche chenro mag dongruok kendo gin gik madhi nyime. King'iyo weche mag barabara, king'iyo mag osiptandwa ma Jaramogi, king'iyo weche mag blue economy marwa kata mana uchumi mar nam marwa kata piers migero, king'iyo weche mag ferry, king'iyo weche mag SGR kowuok Naivasha kochomo Kisumu nyaka Malaba, king'iyo weche mag moloyo to weche mag barabara machando jowa kabisa. Kaka wanyalo bende tego ojendewa, weche mag tije. Koro magi te gin weche mwasego mbaka gi samoro ma ok mbaka midi go ka in detail, lakini gin weche mwasekete mesa kendo wasebedo gi mbaka gi ministers wa manie sirikal. Erokamano ahinya Ochieng Emmanuel Cook gwenge mag Naivasha County ma Nairobi aduoko wach nyaka elweti. Erokamano Chris Owino komido thuolo mar mondo mi go mbaka kod governor e county ma Homa Bay mabende jakom ma duond bura mar ODM Nyakwaramogi. Mano kanyo en Chris Owino kendo report machal kamano wan gi yie ni obro yudo kochopo dhiambo makawuono. En romo mabro kawo ndalo adek nye gichopo nyoro koko dichi mokwongo winjo kanyo kowacho ni gik ma gibro twakie to ng'eny kopogoro kod weche mag pogo gig mopogore kaka atelo to ginang'o gini makendi biro losi winjo kowacho kanyo blue economy, weche mag wang' apaya, weche motenore kod kaka rowere biro yudo tije, gin mokum gigo ma ibiro twagi. Bende wacho ni gie sani ging'iyo mana gik ma broad based osebedo kata oseyudo nikech higni 2 ne olose nyagi sani ni higni 2 sani odong' higa achiel to jidhi e yiero gitimo nang'o ginang'o gini ma gisechopo kare maga mapok gichopo kare to wuoth dhi bedo machal nadi. En romo mar ndalo adek ang'eno bro ng'eyo kendo wabro bedo gi matut kotenore kod gik ma romo no bro twake to kod wuok mare kod okenge ma gibro kawo gi kanyo wakawo yweyo wa mokwongo kik dhi mabor pod antiere kod mathoth e chenro mar migago. Mondo yudo ndani kaka skiza timari dimana star aboro auchiel nono star ang'wen achiel ochiko hash. Parnia Ramogi TV en od jowende duto te. En ngano mono mi thuolo mar donjo odwa kai? Ha? Ya wara kesh. En ang'o mitime rum mar pari kai? En winjo ni gima wacho ni gima timore ka en ni pari wuon kai mano gochona to kendo en wuon mano solo ne monda bi kai. Uneno? Uno kuyie ni ji ariyo nyalo herore? Iniyiego koso kiyiego? Ana yie. Donge ng'ato manyalo hero ng'ama timbe ne richo kaka in. Aneno ka ute usechako chich gi pari ka to mano en wach mano kanyal yiego. Ukilipa na Airtel Money unapata 50% transaction fee as cash in your cashback wallet. Sini mina kushow.
Nyakwa Ramogi gin ji mane ogen kod ogandawa. Negitiyo ne oganda e kidienje mopogore opogore. Moko ne jo od bura, moko ne gin jobetre, moko ne gintiere kaka chife man gi mbi mokalo. Nitiere kuonde manotimo maber, nitiere kuonde manotimo marach. Mano en kawaida gi tich mar ruoth. E chenro mar gin kanye nyaka wafuargi. To higa 71 koro ndika tich mar puonj. Seche duto ka nitie gimoro mane timore e gweng' nodonje. Nano nakonga igu kuogo kongo. Igo romo nyaka jokuoyo ketna wanted gibiro nega seche nade. To nano ankan kod polisi machiegni sana. To moko magoro selalgo. Development mapo East Africa. Negitime kanyakla gi Dalit Jaramogi. To bende yango sigandgi. Chieng' tich abich ka tich abich, saa 3 otieno. Tudri gi jata chenro ni Walter Nyambaga. Mana e chenro mar gin kanye. Kik bai. There's a version of you that's already in Qatar, watching the Doha skyline catch fire at sunset, standing beneath the Qatar towers that curve overhead like waves frozen in glass, kicking up dust on a desert safari, laughing at the 4x4 crests at Golden Dew, wandering the quiet halls of Museum of Islamic Art, history whispering from every wall. And right now on a boat to Banana Island, white sand, clear water, a zipline waiting at the far end of the beach. This version of you is one booking away. Hotel, tour, and your visa all included, starting from $2,080 per person, sharing for 5 nights with View Travel. Call or WhatsApp +254 073 254 254 to book. View Travel. Dream, explore, discover. Erokamano kuom kete Ramogi TV chenro en mar migago. Jagore migago ma tudruok Stephen Saboke otone kwetho oganda mawuok e gwenge mopogore opogore mar hingo chieng' thieth manono ahinya bang' piny owacho duoko chenro mag okuma mar thieth mar SHA e kar thieth ma Nyanchwa. Ka gilose kinde chiwo chenro mag thieth manono ma obede skund sirikal kod Mairura Foundation mawuok e piny Amerika, Saboke kod ten kar thieth no medo kwayo jopiny mondo omi ondikre ne okumba mar thieth mar SHA. Jochiw thieth mani kod lony e tuoche mag choke bende otiyo kod thuolono e chiwo thieth ne jotuo mohewo 2,500. Our promise is that through the government scheme, that is SHA, and we are so happy that we had a few issues here and there, but the government graciously agreed to reinstate us back. So we are going to take up those cases now under the new arrangement with the government and continue supporting them. And we are even appealing to the general public, those who have orthopedic issues. We have local doctors. That's why together with the Mairura Foundation, we were able to see more than 2,500 patients in terms of screening. We also encourage our people to register in SHA. The number we have for Kisii County registered for SHA is about 465,000 residents of Kisii County registered, just short of 500,000. And as you know, SHA is actually a universal healthcare intervention intended to help all Kenyans access basic healthcare. Advanced technology is really designed for the benefit of others. I think we're seeing AI as just a global impact, not just in medicine, but across different fields. In my life of orthopedics, I've certainly seen it in my office where I'm able to talk into a microphone like this and it spits out notes that we ordinarily in the old days we'd be able to write with pen and paper or type on a computer. I think it's something we have to embrace, something we have to be knowledgeable on, and definitely it's impacting and changing a lot of what we do, certainly in the aspects of medicine. Jagoro e chenro mag piny owacho mochung' ne kwano omenda e bede migepe Idris Dokota okwayo jodak mawuok e kaunti ma Tana River mondo ondikre kendo kawo opande madhi konyogi kawo ombulu ne ikruok ne yiero mar higa manyien. Onyiso luoro mare ni kwan matin kende mag jodak e kaunti no emosekawo opande, kinde ma kwan mamalo mag opande okwame apisi mag piny owacho e apisi mag kaunti no. Koloso odiochieng' mar ariyo e gwenge mag Wenje, Dokota wacho ni piny owacho dhi tiyo kod jodong gweng' e keyo opandego ne weggi.
people should come out in numbers, register for IDs, and register as voters. We are going to mop out these people. We will bring them out so that they can register as voters, because we have many IDs that have not registered as voters. So we want to move these IDs into registration centers so that they can register as voters, and we have a good number that can actually make meaningful change or participate in the democratic process. PS amesema atanisupport, ataongea na PS mwenzake wa vitambulisho ili tuweze kupata resources, tuende katika mashinani tupatie hawa wananchi vitambulisho. Tunatarajia kufikia 90 days ya ile RRI to relaunch, tutakuwa tumefikia around 80% to 90 ya kuwa tumepea wale watu ambao hawana vitambulisho. Jopuonj kokalo kuom riwruoge ma kedne ratiro mag obuogo weyo telo ni penj madongo ma higani ka gikoni duol matayo penj jowinjo manjogi mabiro telo ne penjgo pone gionge kod lai makare mar dhi tieko ng'ur ma jopuonj osebedogo kuom higni ewi lwasi marach mar tich kama ruo deko machudo. Judith Omondi otwak kod riwruok mar NAT kaachiel gi mano mar KUPPET ka bende omanyo twak ma jagore migawo mar somo mane ochopo e od bura maduoko penjogo. Gi matin ne dweche 2 kende to penj madongo chakore pachoka. Riwruoge mag jopuonj kama oriwo NAT kod KUPPET obuogo bedo mabor kod weche mag telo ne penj kaluwore gi yom ma osebedo ka neno bang' tayo penjgo. Jopuonj gi ywak ni duol matayo penje pachoka ENEC ok osebedo ka winjo ywak maggi kama oriwo lwasi makare mar tich kaachiel kod lewo mar chudo. Sani wawacho ni kaber to we jopuonj otim tijgi mar puonjo. Ka gisepuonjo nyithindo to NEC okaw the exam get minister e yo maginyalo. Ano ka sani the government dwaro cheap labor. Ka ginyalo tiyo gi jo NYS to manage those exams for free because they want free labor, so be it. But as teachers, one wants to mutijo mar puonjo nyithindo mar ikogi mar timo penj. Kok nyalo chulwa penj ma higa mokalo to kata mana ma higa ni ok wabitimo yo maber kaka ne watimo higni mosekadho. Gikoni nyaka sani jopuonj mane otelo ne penj pok oyudo chudo e kinde ma Kenya tieko higa kendo donjo e tama owinjo gichaki e penj machielo. E twak marwa koda kelo Misori ma en jagoro mar KUPPET okoni ma e sama owinjo duol matayo penj e pachoka ENEC keta yanga chenro maggi mag tayo penj kendo yangore ma pod neno nyaka sani. Puonjwa are ready. Ng'eni assessment no josechakore kaka KEPSEA KEPJSEA en gima timore and ongoing. Ma gima dhi timore third term and basically the final assessment which will occupy just 60%. 40% osetim all through. Wang'eyo very well ni gima koro dong en supervision of KCPE, KCSE. Only KCSE is waiting to be done. Apparently this time round, kapok otime, to nego beni all supervisors, all invigilators, all security personnel mano take part in the supervision of the other exam, kata invigilation, onego beno sechul. Ndalo 4 ma okalo, jagore migawo mar somo John Ololtwa ne ochopo e nyim komiti mar somo e od bura kendo yango ni omenda mane omi duol matayo penj ne tin kendo sani eka gichano tieko go wigi duto. There was some shortfall in the allocations, and as a result some of the pending bills were incurred. This has been carried forward as a pending bill which will be settled, Honorable Chair and Honorable Members, as a first charge in the financial year 2026-27. So we will be able to, I think there is a question that the Honorable Chairman asked about the payment of examiners, invigilators, supervisors, security officers, and so on. We will be able to, under the financial year 2026-27, we have captured it as a first charge, so we will be able to pay the invigilators as soon as that 9.9 billion is accessed. Ka gichakruok mar tam manyien bende dwaro nitie mondo mi piny owacho obag twak kod tend skunde mar neno ni jopuonjre duto orwaki e lai manyien mar KEMIS. Ywak nitie ni lai ni chendo kendo thoth skunde yudo omenda matin kipimo gi kwan mag jopuonjre magin go. Ok wabiyie ni jopuonjwa idhiro bedo toast left and right
ni ok ginyal offer services nikech pesa michiwo negi tin, nikech nyithindo ma obedo captured system gin nyithindo matin. Gin ema wuon, gin giwegi gi ema nucha gichuno sikunde ni mondo okaw nyithindo moromo. Ka platform no onge, dak gidhi e data mar school kata kaka for example Alliance Girls, manucha gimiyo nyithindo mang'eny moloyo namba magikaw. To gidhi nyisi ni nucha wamiyo namba mang'eny. To number our system nyalo capture mana 600. Another 1300 monucha wamiyogi, miwaru list no mondo wamiyo pesa. Judith Omondi, Ramogi TV. Jod bura ma Embakasi East Babu Owino koni ute mag lamo gin mise motegno e jiwo dongruok mar kido kod ngima oganda e pacho ka. Koluosi kinda lam me kanisa mar Legion Maria Machoka, Babu koni jotelo kod kanisa nyaka nyuak lwedo ele ko ngima oganda jo Kenya kokale jiwo kido makare kendo chiwo sir madwarore ne jopiny. Osingo matiyo machiegni kod ute mag lamo moyudore kar chiwo bura mare kaka yone ni dongruok ochopo ne jopiny kako winjore. Kazi ya kanisa ni kukosoa serikali iwapo serikali haifanyi yale yote waliahidi wananchi. Kwa sababu kanisa ikinyamaza, serikali wanaweza fanya mambo zingine mbovu zaidi na kuharibu maisha ya watu hapa nchini Kenya. Uambie serikali ukweli. Serikali ikisema uongo watakupatia kazi, wasipopeana kazi kwa wananchi ya Kenya, bishop anafaa aseme sisi katika kanisa tunaongea mambo za morals, hatutaki mambo za uongo. Before tufike Vision 2060, tunataka Vision 2026. Kisha tupate Vision 2027. If we don't provide for today, you will not have that life. You will not have the strength and energy to reach tomorrow. Tarehe 16 tunaenda kule Homa Bay. Tunataka mtuombee kwa sababu kila mara tunapata viongozi wanatuthreaten, wanatuintimidate. Leadership of Homa Bay. We were also elected the same way you are elected. We are supposed to walk anywhere in this country the same way you are supposed to walk anywhere in this country. We are coming to Homa Bay. One day you will be called a former governor. You will be called a former MP. You will be called former something. Si ni kweli? Hata president ni former president. Kwa hivyo, wacha tuhudumie wananchi, tenda mema, nenda zako. Wadhi Migori, jotele kaunti ma Migori, dwaro mondo piny owacho tiek chudo mag gope mag jopur, jotije mag kambi Sony kod kara chudo mag jotich manorembe tich ka kambi mar Sony ne oketi e lwet joket mwandu. Jojuma nigi ler. Kinde malo higa chielo sikalo nyaka ne kambi mar sukari mar Sony ne keti e lwet ji giwegi. Moto ne keto kambini e lwet ji giwegi. Piny owacho ne osingo tieko chulo gope mag jopur niang', jotije mag kambi mar Sony kata chiwo chudo ni jotich mane ochunge tich kod kambi mar Sony bang' ka ne okete e lwet jaket mwandu. Moko kuom magi osetim ka moko bende pok otim ka nyaka sani nitie jopur niang' ma pok oyudo chudo magi ka jotije machon mag kambi mar Sony mane ochunge tich bang' ka mikete lwet ji giwegi bende koro pod badho chudo magi. E kinde ma jotich machon mag kambi mar Sony, jopur kod ji mamoko bandho piny owacho chudo, moko kuom jotelo e kaunti ma Migori moting'o gavana ma Migori Ochilo Yako, seneta ma Migori Edo Kech kod jumbe ma wendo Walter Owino owuok oko ka dhiro piny owacho mondo koro chul gopegi. Nitiere pek ahinya kuom gik mopogore opogore. Adwaro jiwo sirikal mamalo ni uchumi mar japur, mar jatich gi mar ja ohala gitime mapiyo. Jogo kondik gi sirikal, kijapur ichamo luchi, kijatich ichamo musachi. Agreement mane nitie ni gowino endo sirikal mane kao patik mar chulo gowino endo. Waseluwo makata sani endi nitiere Senate statement mancha ndiko kendo nitiere nyaka question mancha luongo go waziri. Masetero ga kata e od bura to kata nyaka samwa wuoye ni jogi pok otiek chulo gi. Nomigi pesa moro matin chien kacha to ne ok otiek chudo. Antie kende office jo treasury mondo wang'i ane ni to pesa mancha giwachonwa ni giketo idhi tiek chulo jogi romo nade. Cho nyisa ni report malong'o mar gini wanyalo yudo kapok juma manyien orumo mondo wang'e ni to jowagi onego bed ni odong' pesa di michulogi tichulogi go karang'o. So gima timore
ni jowagi to hinyore. Kendo an kaka jaod bura margi, anyalo medo kwayo sirikal ni mondo kaw pesa mar joma noseweyo tich magin gi gopegi mondo chiw. Gavana ma Migori Chielo Yako wacho ni jotije mane ochunge tich kod kambi mar Sony winjo matek kendo deber ka piny owacho miyo gi chudo maggi mapiyo piyo. Nitiere chandruok kuom jopur mane okelo sukari, mane okelo tiang' kapok kambi ni nyocho time reform. Nitiere pek ahinya kuom suppliers mane okelo gigegi ka kambi ni pok otim reform. Nitie pek kuom jotich ma oritaya kata mowe tich to pok omigi magidhigo dala. Wach ma kamae be Nasir Kosnita ma Migori Edio Kech mawach ni jogo mane ochunge tich kod kambi mar Sony onego odwoki tich. Ma kambi ni obiro nitie jogo ne tiyo Sony ka to ing'eni kambi koro nigi teko ne mar wacho niya jomotiyo te onyalo riembo tich kata jomoko onyalo retain. Wan gi pachwa gi matemo gore matek kaka seneta marwa ma Migori ka en ni mondo ji te matiyo Sony mano tiyo Sony ka kik riemb tich. Jogo eko bed retained, gibed absorbed. Koro magi kite bende gik makete statement mwango e Senate kaya chande mondo watema ne wanegotiate gi kambi mantie nende mondo jogo mantie ka kik bed gi problem moro amora. Jotelo gi ma Migori wacho ni gimor kod lokruok ma osebiro nyaka ne kambi mar Sony nikete lwet jaket mwandu. Kata kamano gidwaro ratich jopur kod jotich bende koro ng'iyo yono makare kod tend kambi mar Sony kaachiel kod piny owacho. Nyaka ne tim reform tienge mibeto sani chulo bang' juma achiel ndalo 7 kata ne juma mokadho nochul e oda. To nitiere kama ng'ikruok nitiere ni gope mane mag jopur machon mane kapok ne otim reform mar kambi ni pok ochul nyaka sani. Sirikal otemie tieko chulo pesa gi mapiyo nikech jowa manowe tich gi sandore. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyakoromo gi tok lipot ma Jojuma wa kaw thuolo mondo wadhi yweyo kik idhi mabor pod wantiere kod mathoth ahinya weche mag tuke.